Pfizer. Ramogi ajonga geno no kinyimari dhi mbele yo makare gi thuolo ni mana kaka ineno wasebedo e twaka e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Thuon wach ma bende wadwa twake en kotudore kod ngima e mbalariany ahinya ahinya to gi sani ma bende jopuonjre manotimo penj mar KCSE mano mar higa mar 2022 giduto ma bende noyudo thuolo mar dhi e mbalariany mopogore opogore gisechako riwore kod mbalariany makamago e first year margi kata e semester margi mokwongo gin kaka jopuonjre manyien e mbalariany mopogore opogore pacho kae. Tekinde ma magi timore wang'eyo ni magi gin nyithindo ma eko wuok e skundego mag sekondari gidhi e mbalariany kacha gin kacha maonge jonyuol gin kacha maponono onge joma ging'eyo gin kacha mar dak kendgi moko kuomgi osechopo higni 18 moko kuomgi bende dhi kacha ka onge kata upande matende ni pok gichopo higni 18 e kinde ma gidhi kacha ngima e mbalariany nitiere okang' machalo nade onego bed ni gidak e ngima mane kaluwore ne mbalariany kacha neno ka moko kuom osechako oro ote mopogore opogore wacho ni nitiere gik moko adek ma ng'ato nyalo wuok godo gik moko adek wabro bedo kwa twake e odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wapuonjre ni ng'ato kodhi e mbalariany kacha to onego bed ni osomo e yo machalo nade onego bed ni ponono tudore kod jomoko e yo machalo nade ma emomiyo kinyi makawuono wantiere twake chenro mar mbako romo kod nyawadwa Cleophas Oluoch kae mar mondo mi watiegre ni to jogo mantiere e mbalariany somo e yo machalo nade kose nang'o Cleophas. Erokamano ahinya Joyce. Ramogi jwang kaka iwinje ka olere yo makare e kinde mane kwerewa machon ne gore mager ahinya mondo piny Kenya oyude loch mare ka wuok kuom lwet jowagunda. Nitie gik moko manuket kar kacha mise motegno. Achiel kuom gi en gino ma wadwa twak odiochieng' ma kawuono. Ere kaka inyalo gol fuo ni nyako Ramogi jwang nyalo bedo ni bedi chopo e mbalariany to pod en kodi. Gini bok rum samoro nyabedo ene kodi kose en kanye. Fuo moko bende nitie minyalo tiek chon kidonjo e mbalariany to konya bedo ni riek. Kichopo e mbalariany moko nyalo neni kendo en adieri ni intiere malo e gweng' kama intiere kacha. To bende en okang' mane minyalo wacho ni chopo e mbalariany samoro ok nyis ni ng'ato bende riek makare. Nyako Ramogi jwang fuo gi rieko jok ma thego gi gin ga mana jopuonj to bende nitie jogo masomo course to mano mar puonj kuonde mopogore opogore. Okinyi ma kawuono ka wan gi twak gi joma ntiere mbalariany kuonde tiegruok mopogore opogore. Ne gidonjo e mbalariany ka gikia gik moko sani koro ging'e gik moko bende odonjo ka ong'eyo gik moko to gik mane ging'eyo bende koro lal. En ang'o matimore e kinde moko jogo ma ong'eyo lalo gik moko kata ging'eyo mathoth to jogo makia bende ng'eyo mathoth malo nyaka jopuonjegi. E gik duto nyako Ramogi jwang kawuono wadarange kae ni kale mbalariany kata kar tiegruok moro amora mane wuok ichope. Ang'eni mana kama nitie kae twag ne wadhi chaka kae an gi Joyce. Nitie gik mathoth ahinya ichopo e mbalariany kidonjo kar kacha irito mondo ng'ato goni olang' ni dhi e klas onge ng'a goni olang' donge ichopo kacha ponono untiere e hostel kacha irito ni ng'ato ng'isi ni kawuono dhi ure klas irito parade Ana paro mana dhi kacha ta apani en kaka high school angi winj ni olang'o go idhi e parade kara kacha onge itiyo gi wiyi ine mitiyo gi wiyi ni onego bed ni dhi e klas itiyo gi wiyi ni onego bed ni chiemo itiyo gi wiyi ni onego bed ni nindo sani to chalo machalo nade mane momiyo kawuono wantiere kod welo Cleophas inakia ni nitimo ang'o an nadonjo to ka nadonjo ngima nobedo mopogore nikech kacha an okada wacho ni nokadonjo e jikon nadonjo e jikon to nakia gik mang'eny mitimo koro aparo chieng' mokwongo an e mbalariany kacha to koro penja ni isechiemo to wacho ni ang' achiem bang'e ogochna ni be isechiemo ni podi ang' achiem bang'e kendo kare jogi ne kia na manyo formula mar tedo mchele nakia ni mchele ni ikawo ga pi tiketo mondi tikete pi maromo nade koro nitie nyamera luongo ni Pauline koro agochone takone ni antie ka to weche dhi matek nikech adenyo to akia kama ji chiemo mokwongo akia kama mes nitie
kora tim nade. Sechego ponono ikieta ni penj nga kalure ni ichopo kuma ikia kila ng'ato. In mana kendi wanyalo wacho ni in kendi gi Nyasachi. To koro Nyasaye no miya rieko nago simu. Nago simu to kona ni ida tedo adi. Wacho ni ada tedo mkaibe ka kikombe. Okombe madhi nikech ben nadenyo, ben kidenyo ti wuoyo mang'eny. To wacho ni ada tedo agi adek. Kona ni kariket pi auchiel. Akede kacha bopong macho ni sufria man go ni betin. Koro kodhi romo madaketo ni. Komba adek. Koro nitie gima ayudo kar kacha ni nadonjo kata ke tedo. Gik moko. Ipuonjori tedo kin kaje. Ok tedo gimoro amora, tedo mchele. Modongo to ninge tedo. Nange tedo kuon. Nyakora muge jange. Kuon gi tong. Sigana mari chalo nade nyakora muge jange kinde mabende ne idonjo e mbalariany. Kochakore sani chako tudri kodwa kichwalonwa ote mari penjo moro amora minyalo bedo godo. Kokale namba mar ote machuok ma en 36000. Facebook kachi biro yudo live kaka pile Ramogi TV, Twitter kata X bendi biro yudo wa Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara yuda Joyce Odur, X account mara kata Twitter bendi biro yuda @JoyceOdur_Cleophas. Iyudi kanyo? Ni yuda X. Yuda Cleophas Oluoch. Ngeni dhotho luor luonge ni X. Twitter yuda kar kanyo Cleophas Oluoch. Ka idhi e Facebook mbui mara fan page mara yuda kacha Cleophas Oluoch. SMS lano bine kaka Joyce Osekoni oyawe. Chak tudi kodwa sani. Nyathini donjo first year. Ikiano dhi timre nade. Penja ne penjo go kar ka. Wan gi welo madaduoki. To kaya to bang'e wabedo kod ng'eyo ka wapuonjore koromo sabich to walunge mana gi kacha. Wan gi thuolo matin. Sabich chigni kada chop. Joyce kora chaka gi kono nyakora moga jwang ni welo montiere godo odiochieng' ma kawuono gin mage. Nyakora mogi jwang mana kama ntiere sani ang'eni angi yudo thuolo mara mondo mi gikonwa ni gin jok mage. Nase koni nyinge gi kine mana kelo chal mar fwambo to koro sani Joyce anga chak mana gi bada koni kama ntiere kar ka mondo mi giyuda ni thuolo mana kama ntiere kodi kanyo ka wantiere kanyo kod wantiere kodi kanyo achiel kachiel. Mano ka wantiere kanyo wachako kanyo kod Faith Atieno ni okora ni okutiga go ahinya. Koro wacho ni en Faith Melvin. Angona ni kichopo mbalariany cha benyingi lokre wetiyo gatieno. Imedo moro machielo kosoyo. Koro Faith Atieno ae mbalariany no ma Nairobi kata University of Nairobi. Ango ka thuolo mose Uganda okone jogo ni daland to ni kanye. Okinyi makawuono mos kija pakri tipakri bero kamano. Kokida wacho dala be sawa. Machiegni Faith. Erokamana inya Cleophas. Anyinga Faith Melvin Atieno. Aya Asembo Manu County Masiaya. Ananyara Rieda. Asembo East. Tukoro Wang Masani anajapuonjre wadendeni the University of Nairobi. Wapake ni the only university in East and Central Africa. Koro kanyo mantie anajapuonjre madhi graduate. Actually asetieko. Koro adhi graduate this month. Yonge missing mark. Missing mark aonge go. Jonyuol manena anyalo bedo a good role model. Anyalo bedo a good role model mana kikelo nyathini ira. Nyaka nadonje first year university. Shida mag missing marks aonge go. Missing mark gi soup. Anyalo pakrani nan japuonjre moro ma wiye ne liu. Ineno ka we are big. Mago jo Assembly Republic. Mago jo thurgi gumbo gini. Koro wiye ne liu. Anyalo bedo kielelezo maber kuom nyithi ute. Koro jok mabiro the university. Itegri ango mbalariany. Okay. Jimang'eny okeelewa lakini an adhi graduate gi Bachelor of Arts in Anthropology and Somoji. Somoji gi culture gi. Koro kakunena ni anyalo somi Cleophas kikinena kama. Nyakora moge jwang en ber ng'eyo gima course mabende otimo e mbalariany mane gima bende ne wapenjo Faith gino motimo machielo adhi malo kanyo mane wi Faith kanyo neno Teddy Odhiambo ango konwa picha en gi koti ango konwa mathoth kinde mangwa biro kacha Teddy Odhiambo mana gik ma Faith owacho ka ibe koro lera kurka kori ento nyingi dala gi course mabende timo kata ka isetieko bende kono manama. Erokamano nyikwara moga jwang gi nyinga an Teddy Odhiambo Omin Osano
Teddy Odhiambo en ker ma Kenyatta University. University achiel kende manigi postmodern library in East and Central Africa. Atimo puonj Kiswahili, yano swayo gi history. To kopogore gi mano, ane matelo ne nyithi Kenya bo umbrella miluongo ni Comrades of the Republic of Kenya Movement. Koro wabiro mondo watwagi mondo wang'i ni to nyithiwa or wan ma wan e mbalariany. Ere kaka ngimawa osebedo, to ere kaka wanyalo medo bero ngimawa. Aya, ero kamano nyatedi. Mano koro japuonj e kinde mabiro. Machielo wadhir Rose Olang. Iwinjo ka the only university in Eastern Central Africa, the only university manigi koro ibe konwa machiegni. Aluor kata nyinga Rose Olang, an nya Homa Bay County, kamoro miluongo ni Karachuonyo, Lego Kamser. To machiegni kanyo dala nitie beach miluongo ni Obaria Beach. Koro ang'eni ginena koro mosgi. Iwacho ni joma nya pakore bo pakore. Koro sani to atiegra e mbalariany mar Machakos University. To sani adonjo higa mar 4 koro. Atimo telecommunication and information technology, IT. To awinjo kanyo ka jisomo dhano, jisomo anasomo machines koro kanyo ma pogruok nitie. Ero kamano ahinya Rose kendo machiegni chenro Joyce. Kawo jogo makoro ni machiegni kodi. Batako ni bende aneno ka wantiere kod nyiri ma wangi gi ler kaachiel kod jo ng'ama wuoyi ma bende anyalo wacho ni wigi otimo jere. Wadhi kanyo wachak kod Susan Ojijo. Imbi nyalo pakrinwa, imbi pake mbalariany ma intiere, winjo ka jokoni osepakore ahinya. Imbi pakrinwa, ing'iswa nyaka course meeting. Erokamano ahinya Joyce. Anyinga en Susan Ojijo. Asomo e mbalariany mar Catholic University of Eastern Africa. Gino manariyo, Catholic University of America and Catholic University of Eastern Africa. E piny mangima. E piny mangima. Koro ma Kenya ka to ani masome. Aya Suba Sindo Mwalo. Asomo course mar journalism. Ndalari adek ane fodhia. Ndalari adek mabiro an mabro kawo kari. Asomo course mar journalism gimitimo sanini. Machigna hinya. Joyce, winjo dong. Wagone men. Otieko bi. Obi koro owinje kaka tich bende mit. Kamano. Wadhi korka kori, wantiere kanyo kod Irene Omondi. In bende nyalo pakrinwa, inyiswa ni somo kanye to course mane mitimo to ine higa maradi. Erokamano. Anyinga Irene Rose Omondi. Asomo Technical University of Kenya. Kasto anya Siaya Ugenya Yenga. Amoso babu wagi mama wa mosi gisani. Mapema ndio best. Ngati nyalo penjore na ng'ombe onge accent mar Ugenya. Onge accent mar Ugenya nikech nini life na mang'eny na dak Homa Bay. Machiegni itimo course mane to ine higa mane? Atimo information science ane higa mar 3. Machiegni ahinya. Ber amba yudo information science wadwa. Okiringo oko. Wantiere Rex, inyalo pakrinwa in bende ing'iswa in ja MKU. Akiani MKU pono no bende nitiere mana riyo kende kosi nandi pakrinade. Erokamano. Amoso jokanya namne misawa. Kuminyinga iluonga ni Rex Raymond Omondi. Awuok Siaya. Kamoro ni Ugunja. Aparo ni king'eyo intellectual Opiyo Wandayi. Koro mane kama wokie. Awuod japuonj mabende en headmaster maduong' ahinya e county ma Siaya kanyo. Kendo awuod jatich Nyasaye kadok korka mama wakoni. To gisani ajapuonjre e mbalariany mar MKU. Aparo ni okadhi wacho mang'eny nikech MKU ema omako Kenya kama ngima. Mane university kende ma iwinjo ni Mount Kenya University. Ma ki mention anywhere in the world kata kidhi America bi wacho ni Mount Kenya. Tok ng'ato dhi penji no mano to wuok kanye. Koro kanye kama ntie atimo course mar okil e higa mokwongo. Kamano. Machiegni ahinya, machiegni rawinjo kanyo kiwacho ni iwuok, wanyalo wacho ni in wuod jadolo. Kata
Akiani kidhi university kacha bende podi mako mana weche ma kanisa kosoke chokore. Kalore ni weche thoth e mbalariany. Kosoke lal ga. Kosoke lal. Podi mako kanisa kosango matimore. Kata kama ni bro bedo kwa to inyalo mana chako gikanyo ngima mbalariany chalo nade. Iwuok e familia mano mar Christian. Ichope mbalariany kacha. Iromo kod jomo pogore opogore. Ji wuok e background mopogore opogore. Isebedo kidache yo machalo nade ine first year sana. Anyalo wacho ni ngima e mbalariany kodoko ka Nyasaye koni. Ing'eyo ni awuok kama bor sidindi mwalo kocha. Tachope boma ka. Aromo gi ji mopogore opogore kendo ji ma wuok e faiths mopogore opogore. An aleme SK Luanda Parish. Tiyudo nitie ng'ama leme Catholic. Nitie ng'ama en jamu Islam. Nitie ahindu kanyo bende. Mana kaka ipenja gino lure gi kama iwokie. Ing'eyo ni ka ibedo kidongo e familia ma lamo Nyasaye to onge gima nyalo goli kuro. Idhi mana gi kaka no puonji cha nikech foundation moseket ni cha onge gima nyalo goli kuro kanyo e migede kanyo ema ikete singruok ni. Maingi manite po kineno jok ma bayo e koso oyo. Bisena jok ma bayo mo amane e ute ma jilemo to donja mbalariany to timbe go bedo mana jendeke. Jogo be gintie to be aseneno gi. Aya. Ero kamana enya makparo no gi kanyo. Penjo ne ngeni kata ko penjo uduto ka. Ni ngima ne chalo nade kapok udonjo gi ngima tok donjo. Wadhi yudo duoko mopogore. Mopogore Joyce. To bende koro wadonje kama chielo no koro bende oganda penjore ni ngima mokwongo e mbalariany kata chaki donjo nitie oganda mopogore. Ere kaka i survive kata idonjo. E chielo mokwongo mi wach ni an koro adonjo mbalariany kendo koro settle kantiere ye kacha. Ndi mopogore mantiere karka. Ngeno wasewinjo mano mawuok Mount Kenya University. Joyce thuolo ni bende. Wawinja ne university mowacho ni en achiel kuom universities go machon ahinya e piny Kenya ka. Mano moting'o University of Nairobi kaito bang'e waran school ma bende oseting'o jopuonje mathoth. Mano chako kaka college. Mano Kenyatta University. Ang'o winj kuom itedi bende kinde mabiro sani. Faith. Ayudo thuolo mar donjo mbalariany. Ngima chal nade kidonjo first year sani donjo school. Gitimre nade e kinde mene oniero koro wan wasichopo e sikul wasedonjo ka mbalariany maduong' mogik. Ngima no chalo ni nade to gi expect ang'o kinde ma koro gidonjo e school. Okonyal wuondre ni koro kichope mbalariany to koro gik moko dhi bedo kaka nigeno. Nitie confusion kidonjo the first time. Koro ngeni nitie moro ma kiwinjo ni idhi the University of Nairobi ingo. To koro University of Nairobi nitie kamokete entie a town tir. Koro challenges ng'eny koro kichopo to kokiyudo ng'ama puonji kako negi bede ye kanyo maber kokiyudo to inyalo dhi e yo marach nikech koro UN kacha king'iye maber en but State House en but CBD UN nitie mana town koro kokiji chunga maber to inyalo yudo the major challenge en ni jogari ng'eny koro ka inyathi manyako ka an to iya e background moro ma humble wakete kamano kia e background moro ma humble dala nuonge gik moko makineno Nairobi to koro buogi matin jogari nyalo kadho kodi that mana week ni donje inyalo ngisa ni jogari gi gin jomage kose gina jogari koso jomatatu jomatatu nyalo kalo gi nyamara mar mbalariany adier jomage makalo kodi jombalariany kate jogari maloso kuomgi en ingeni nyar joluo koneno Prado koneno Subaru koneno Mercedes to ja Mercedes orwako suits to penji ni agal baby bialose kodi adwa ni mak mana paro no bekaji makare ahinya kadore ni wanyalo chani
magi challenge mama ko nyithindo manyiri. Ten iwinjo ka Faith wacho kanyo ni kinde ma ichope mbalariany kacha in kaka in first year tintere kod expectations. Expectations gin mage tango miromo godo kacha e kinde midonje higa mokwongo. Kamano aparo ni twagni obiro e seche makare nikech nyoro ne waloso gi nyithi first year ma KU ka watemo nyisogi kaka onego bed ni gitiyo gi pesa kata omenda ma giseyudo ka wuok kuom HELB gi mamoko. An owuon kaka an ka an gi lony e wechego nikech ka nadonjo e mbalariany nomiwa siling 15,000 mar minyalo tiyo godo atiya. Ndalo achiel ariyo adek idonjo iwinjo ka ngima ber, pesa be ng'eny. Chamo gweno, chamo diel, chamo chips. Tok juma mokwongo, juma mar ariyo ne wachamo ma KDF gi pi modho. Aneno ka jomoko wacho ka ni unainama. Wakre chamo diel. Chamo diel kinde moko gocho podi chako chamo chiemb diel oduma. Kamano. Koro nitie kuinama. Kuinama ni en cha igumo. Igumo Lunch kalo. Igumo kama ka in gi kech to wiwil ni idenyo. Gino timre mbalariany te nikech jokuya wanainama jochuo kwa biro hiru MKU akia ka uinama gi joma Machakos. Koro kuinama ndio mako piny te. Mako sikunde te. To apa ni mae sama ber. Maru kata gi nyithiwa mane higa mokwongo ni omenda ma in go ti kode maber king'eyo ni janyuol bende tiyo matek mondo mi oorni omenda matin mooro ni no. To kopogore gi mano, mbalariany ka nigi weche mathoth, weche mag dinde, wan gi weche mag raha, to luwore gi kaka in, mana kaka wakili nowacho, gima ichung'ne ema nyaka imak motegno. Amor ni sechako luonge ni wakili to koko chako. Ben koso moko nje mag chako timo tiluonga luonga kamano. Ka japuonj, engineer, biro. Kamano. Wakili okoni nyaka ichung' motegno gi kama ni aye gi gima nosepuonji. Nitie jok manok madh kong'o lakini gichopo timer molo jok manopuonji madho kong'o. Nitiere jok manok ong'eyo nyiri kata nok ong'eyo chuo kidonjo kucho to koro in ema onego mi kata PhD e wachno. Omiyo aparo ni ka wachako twak to mago achiel kuom weche monego wang'i ahinya kuom first years. Aya, make gi kanyo weche thoth. Dakika achiel modongo kar ka. Ng'eni ang' wabi Machakos, ang' wadhi tuk, wadhi Kweya, kama nitie sani abi tuk. Ero, Irene. Kama nitiere kar kacha weche mag tiyo kod omenda yo makare gi yore moko bende miwacho ni nyabedo kitiyo kod omenda arieta kata yo moro mok ni kare. Iwinjo weche mag kuinama nitiere kar ka. Kono ane kamano ikes mantiere koru kod to kane donjo e mbalariany. Ne obuogi koso nobuogi yo machalo na. Kuinama no to en tie kila mahali. Nitie ndalo moko mane donjo first year apenjo sepani okwadhi lunch ngisa ni yeye anakula story. Ochamo story kanyo. Ochamo story. Ochamo mbaka. Koro kidonje omenda en peer pressure lakini ka luore gi background miae ka no raise maber ki janyuol nde gik moko nyal timo ka idonje omenda. Ka luore kumia kinge background ni maber kata ka drugs partying okinyal donje ka inge kumia tinge gimokeli omenda. Kuichope mbalariany kacha nyaka kuri ibed kod focus mane gimitendo itemo wacho nyaka Ramogi jong pod wantiere twako Ngima ka oningi sonu wadhi yuyo mondo matin mbaka tanno ka osechako bedo mamit mbaka iye longore nikech ero pok awinjo kuinama makweya pok awinjo ni joma Machakos time yo machalo nade. To kanyo bende nyaka Ramogi jwang wasingore ni mbaka romo ka wadhi nyaka kor gwenge koro Rose kachiel koda ka Susan waduogo nikech waduogo wadhi e county ma Kisumu wawinja ne jogo mantiere Seme Tivet Millicent Adiambo ni kacha. Mono mbaka na twak gi jogo bende mantiere ground. Bende samoro tedi gine koda kata e sikul. Owinja ne jogo mantiere TV kacha ni ginto gitime yo machalo nade. Samoro wakili bende onge kacha. Wakaw yo masani ka waduogo kikidhi mabor twak pod nitie. Even
It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. The party's on. Watu wachukule art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Adoje oteka ingene kathothi kwa Ramogi wangu omorahinya kochenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyenyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Wakilo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondi winj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Nyako Ramogi Joan kendo ero kama na nyako medokete e Ramogi TV okinyi makawuono kama watu wako drowere mantiere mbalariany mopogore opogore pacho kae mar mondo mi wago mbaka kotudore kod ngima e mbalariany ahinya nyato gisani manitiere jopuonjre mopogore opogore madonjo e mbalariany kaka freshers. Ang'eni kinde duto idendo gi ni freshers. Gibiro nyiso ani e kinde mane gidonjo kacha bene gidhie freshers night kose ne ginenda magi achiel kuom gigo miwacho ni en aola mag mbesi manitiere e mbalariany mopogore opogore e pachoka. Kata kamano kapok waduogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak maro e studio ka, wadhi achiel kachiel nyake county ma Kisumu. Kama jafwambo marwa mantiere county ma Kisumu Millicent Adhiambo odiochieng' makawuono en bende ogoyo touch machiegni kod mbalariany ma bende yudore gwengego mag Seme. Mar mondo mi wawinje duol jopuonjre manitiere county ma Kisumu no ginto gidak nade mbalariany konyo. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere county ma Kisumu ichiew nade tinyalo mana bago nwa twak kod jopuonjre kama intiere gisani. Millicent. Ero kama na Joyce achiel kachiel kawuok e mbalariany ma Seme Training and Vocational College ma bende yudore e county ma Kisumu kaendi. Kamane gi jopuonjre mopogore kochakore kod jogo manyoche kodonjo, jogo ma bende pod dhi nyime kod somgi ma osegike gi mar 2, 3, 4 kendo jogo matieko. Odwa ni mondo wago kod gi mbaka ginyiswa ni to ngima gi chalo nade kochakore kod jogo ma osedonjo bende dendo gani freshers kata amono. Gidonjo kaendi pod gikia ngima kaka chalo to bende ne nitie liet koni kod kocha ka waseneno ka jopuonjre mang'eny osebedo ka ywak ni ngima matek osemiyo mondo kata jomoko donjo e mbalariany opogore mondo gidhi nyime kod sombgi kaka owinjore. Ka kamano koka ketho sechabo tere achiel kachiel irgi mondo mi ginyal leronwa giwegi ni to ginang'o gini magikalo e ngima gi chalo nade, pek mage magikalo e yudo gigo mag somo kata omenda mag somo amana machiegni nyakora Ramogi Joan. Aya machiegni king'iona kamera ibo chako na gi nyinge mondo nyisa ni to nyinge ng'awa isomo e mbalariany mane to ngimani osechalo nade e mbalariany ni endi, nyoche kidonjo kosidhi nyime koso chalo kodi nade? Iluonga ni Regan Onyango, Homa Bay.
nabiro kae machiegni pod an fresha. Maisha mwakale tek kabisa kaluwore gi kuma an Homa Bay. First of all, tiyo gi pesa mang'eny e ndara ka waidho gari transportation. Watiyo gi pesa mang'eny mwanyalo tiyo go even as a part of our budget. Then kwa biro ute mantiere but school rental bechgi ni malo kabisa, kendo the owner of the rentals gi claim ni maisha opanda. Koro only that. Koro in king'iyo nyocha waneno ka nitie kaka mondo mine oganda kata jopuonjre donje skul nyocha nitie midhiero mang'eny nyocha gikale. Lika ng'ama kokeko donjo ibe ni kale midhiero makamagi to ni kale mana kinyalo lero na mana matin. Midhiero mana kale ka ng'ama koka nodonjo en about application mar help. Ntiere pesa mano costa nikech kata mana weg cyber sani omedo bech application mar help. Then school bende about transportation mana kaka sewacho kaka nwalore stage nwa expect transportation fee transportation amount kaka nwa expect but opogore gi kaka nwa expect bei oidho nochonwa mondo wadoge mfukwa mar budget manoketnwa gi wazazi mondo watigo as a means of transportation. Ero kama naina machiegni yani luonga ni John Obiero Kumu. Asomo, I'm a student first year ka SM Technical Training Institute. Ngima okupusubedo mayot especially ginene ka ing'iyo fee ka kwaido fees, school fees ka kido chiemo, requirements in school giva ko bit matek, but gima nyalo wacho ni ber en wan gi jopuonje mabeyo, very hardworking tutors makonyowa mok gi all. They are working tirelessly kodwa gibiro on time gipuonjowa gimiwa what we need mano gima nyako appreciate. Koro with life to requirements ema hospital expensive from gimora amora midwaro, very expensive. Ute mwada mjidake transportation kiak ya dala every morning samori rent mabor, but one nyako tima tek nikech tima tek ne momiyo gima wadwaro kiny. Kapoka weche mag help igandi ne jogo mane donjo mbalariany opogore nitie kaka lokruok moko nokete. In kane beni manyo help to kani manye ni kadho midhiero mage mondo mi yude koso in beni gike jogo mabende nogolo koni ok nyayudo help makama. Anto erokamano anto help na apply to midhiero mono kale en network sibedo ka chendo kabisa, network chendo, but the registration office osibedo ka tiyo kodwa maber, otiyo kodwa day and night mondo okonywa yudo help. Koro midhiero matek sana kanye mana requirements tok ng'eny ahinya, but network problem osibedo shida sana, omiyo kata some of us osibedo locked, moko access. Erokamano ahinya machiegni. Wacho ni nyako kosomo to en gima ber ahinya. Imbe nyalo mamiyo wapachi kotne kod ngima e mbalariany, nyathi ma nyako kale ang'o kochako kod omenda mag somo, gigo madwarore mondo mi somi tim kosni mitieki. Iluonga ni Rosa Wuoro Koyo, dala mar Nyakach, nabiro seme technical 2021. An ne higa mar adek. Kochakore higa mokwongo somo ne ber ahinya, help be no apply maber. To kochopo tadia jo help no loko program gi kaka ji apply. Giketo gik mang'eny ma kaning'iyo gi kaka ni apply chon ok inya faulu sani. To kaluwore gi kaka ngima osebedo matek koni, ochumi oseidho ahinya nikech kata wan wadhi timo NEC exam to idwaro pes penj, to pes penj no ne wayudo kotudore gi yor mar help. Tulikuwa tunapata kutokana na help application, lakini sani help oseketo chenro moro ni ki apply to nyaka ID, photocopy, gik mang'eny nyaka iket i-upload. To kaluwore kaka wan watimo machon, sani ok wanya yudo nikech we are in third year, ok wanya apply kendo mar adek nikech nwaseyudo mar adek. Koro chuno ni jonyuol nyaka dhi e mfuko gi mondo yud pes penj mondo chulnwa.
Kopogore gi mano, weche mag yudo tije ka oluwore kod course misomo ma bende kisungu deno ni employment and career prospect, ere kaka uluwo wachni to chenro ni obedo kodu nade sama usetieko somo? Kaka an asomo course mar ICT, Information Communication Technology, asebedo ka apply ga job mabe sani onego adhi e interview moro to kadhi nikech aonge documents, sijapata result slip. Koro nwakwayo jopuonje mondo kaber to gimiwa result slip mondo wanyalo apply go job, nikech job opportunity to nitie. En mana application, you need to have your documents mondo you teach. To bende gik moko ma kizungu deno ni social and cultural experiences, bende gimbe ginyoro kata gi thiro yore mag somo yo mora mora? Skundwa ka osebedo gi shida mang'eny, rape cases osebedo mang'eny, koro wakwayo ni jopuonje kata institution mondo increase security in Seme Technical and Vocational College, nikech girl child kadhe pek mang'eny ahinya. Yeah. Erokamano, ginyinga iluonga ni Tony Blair Okeke. I'm the school governor. Ane marito jogi ni e lweta, jogi donjo e skul ka, to ane makwongo makogi. Ma timore e iye ka to ng'eny, ok en karwa ka kende, to gitimre kamoro amora. Gima lit chutho, wan gi nyithindo mawuok maboyo, nikech skul walando, watimo ne skul marketing with the help of school register and principal, wawuotho nyaka Homa Bay. Uwinjo ka nitie jomanyo Homa Bay, wantie nyaka gi jolang'o, manyocha wuok kalang'o kabiro somo Seme. Gibiro Seme ka nikech puonjo ber, wan gi tutors and lecturers moromo. Malit ahinya madawachi en ni nyithindo moa kalang'o kata moa Homa Bay kata moa kamoro keto chiemo e mesa iwacho ni didek, ma ichamo breakfast, ichamo lunch kendo ang' idogi chamo sapa, en shida. To en shida kalure gi pek ma janyuol ema neno dala. Iyudo ka nyathi ng'amodenyo ok nyal somo. Mane gima timore, piny kecho ingo, gik moko idho, nyathi kiromogo e yo koa e senta ukoni no nyiewo mo mar 50. Abe an kijana, lakini ayuago kijana wadwa ni to koro ang' ochiela lot adier. Ngima emobedo matek, wabe wayuaga ni ka sirikal ne nyalo ng'iyo chien mondo gine ni skul, nyithi skul hinyore. E iye ka wan nitie jomopogore, nitiere joma nigi jonyuol magocho ne janyuol. Kaeto koka nitie ng'ama nyocha tiyo kata tije moro nyocho puro, to choko pesa ne moro matin to wacho nodwa dok e sikul. Jogo bende wan go ka. Wan gi joma nigi jonyuol gi joma onge godo. Joma osebedo ni onge go, jopuonjo osebedo ka konyo. Gima nyalo kendo wacho kodok e wach security, nikech ane matelo ne security, wasetemo. Kaka wan the area people joma nodonjo chon, wasetemo mondo walosi, to gimoro ok diwachiw gokinyi to kinyo ber. En gimitero mos to nyithindwa madonjo maboyo, gima wuok e gweng'. Wakwayo joma ni e gweng' mondo nyis nyithindo moa maboyo kata moa Narok ni kaa ji dak kama, mondo wayud kaka wanyalo dak gi jowadwa. En mana yor dak to gi rita kwe makare. To kodok e weche mag somo, weche mag help, weche mag yudo omenda mag somo, inyalo wacho kaka jotelo mar skul kata jotelo motelo ne jopuonjre mag yo mar help chien kanyo ne ber. Mokwongo kane wa apply nodhi maber, mar ariyo nodhi maber. Koro mar adek ni to wasebedo gi midhiero mang'eny. Kalure gi sani tiere delays moko. Iyudo ka wa apply to gik moko pod dwarore mang'eny, samoro network bende rach, to jomoko bende ne nitie mano apply ma iluongo gi ni joma koro apply the subsequent one. Joma noyudo last time, koro sani onego bed ni apply tiyudo. To iyudo ka in gi buok, nikech kidhi e cyber tiyudo ka bech gik moko medi. Help en mana ni kalatese. Idwaro photocopy mar ID mar ng'ane gi gine mar baba, mar mama. Help kanyo nitie joma ok yudi. Anyalo wacho kamano. To ok oyudi nogole help. Jopuonje temo to wan bende watemo mondo nyithindo yudi. Iyudo ni nyathi oa e family mane jonyuol ne nosetho te. To koro ne idwaro kata ng'at moro manyalo chung'ne.
tiyudo ka dala kucha chande oonge jonyuol to koro kata wai gimoro mondo gole kata birth certificate kipande ne mondo dhi chung ne nyathi owadgi cha iyudo ka bedo gi pek. Koro nyathine ringo ir japuonj to dhi opimone to japuonj bende en mana dhano obonyise mane nyaka idog dala mondo idhi wach gi mama mondo miwa gimo. Iyudo ka death certificate mag jonyuol mag nyithindo ma wan go e skul ka osemiyowa pek mang'eny nikech oonge death certificate mar janyuolne. To help kacha ka in ki apply to ka in gi single parent tiwacho ni mama kende manitie to ka nyiso ni baba onge to nego bed ni kelo death certificate mar baba. Tiyudo kodok chien to jodala tame mano bo osemiyowa midhiero matek kendo osemiyo iyudo kata ka nyithindo 10 ma nyithi kiye ok yud help nikech kodok dala to gima wadware go chande ok ochopogo ka. Koro e weche mag manyo tich to konyorugo nade? E weche mag manyo tich ka watieko en ni tich sani dang' awach ni tich kidhi kwayo to is all about connection. To mano gima wa condemn wan kaka ojende matindo wasomo mondo wayud tich ok wasom mondo walos connection gi ng'ato nikech ng'enyne iyudo ka isesomo mitieko idhi kwa tich kaka ana atimo engineering course idhi kwa tich kata site tipenji ni ng'eng'a onge ng'ama somo ni mondo ng'e ng'ato. Waduto te wasomo mondo wayud tich kiny wager go mier nikech ng'ato ka ng'ato biro e skul nosomo ni mier kiny ne chal nade. Wasomo mondo walok dalawa. Wakwayo kama jotelo ma ne wagone gi kura mano dhi malo mano wacho ni bro konyo Kisumu ka wawach ni chakre Kisumu West kech ma wan kaka semi constituency chakre Kisumu West Kisumu East Kisumu East gi jo Kisumu Central wanya wacho ni neno Kisumu Poli lakini jo Kisumu West gi jo semi constituency wamakre uru mondo walimuru semi technical and vocational college. Wan gi talents nitiere ka unyalo konyowa in nurturing talents to wach tich to kwase biro no wadwaro tich we uru penjo wani wang'eng'a wan wasomo mondo wati walok mier ok wadwa ng'eng'ato. Erokamano ahinya Joyce mago moko kuom midhiero kata ngima ma jopuonjre mawuok Seme Technical and Vocational Training College osebedo kakaloe ka bende winjo ka gichwalo kwayo ne jotelo ma bende ni mbele kanyo mondo miyo ng'igi gi wang' maber seche ma giwuok oko ka gimanyo tich. Jonyuol bende ong'i kaka konyo nyithindo kata nyuola gikonyo nyithindo ma odok irgi ka dwaro gigo ma bende dwaro seche ma imanyo omenda mag somo mang'ere kaka help. Joyce kionge penjo moro amora ta dwoko ne studio idhi nyime kod thor wach ma wan godo kod ngima ma jopuonjre kalo e mbalariany. Joyce an kuome. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu mano kowuok Seme e kaunti ma Kisumu. Wawinjo makare kaka jopuonjre oloso kanyo penjo moro amora onge godo inyalo mana dhi mbele kod luonwa weche manyien mamoko kata weche mamoko ma bende wabro neno e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Cleophas aneno ka jomoko ywak kokalo e Facebook kae kama wantiere kata kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay ni Jomo University are not represented. Wanyalo mana nyisogi ni wan ka. Aya, Moi University wantiere ka. Igni mopogore. An ka School mar Information Science. Mari Anan School of Human Resource. Human Resource. Kapoko kele Information Science. Koro wantie. To bende wacho ni counties bende opogore. Homa Bay, Kisumu, Siaya, ntie ka opogore. Migori ntie. Migori ntiere karkae. Nyakora moge juang. Weche gi thoth ahinya. To bende ka mulose karkacha kukonowa miwa paro. Wakiani Ale Beach osaikre. Ale Beach mane county ma Homa Bay mono miango ukonwane mathoth matimore kacha e county ma Homa Bay mondo mi koro watudre kode achiel kachiel. Ale Beach oyawre tuak ma kawuono ngima e mbalariany ochal nade kama intie kanya ikono ni intiere mbalariany mane kar tiegruok mane to giwacho nade kotene ko tuak ma kawuono machiegni. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch wawinje makare ko bira chiel kachiel mbalariany ma Tomboya mantiere boma ma Homa Bay kandi parne ma en mbalariany kende achiel ma antiere county ma Homa Bay kandi bang' kane osemiye chata kata me teko mar koro bedo mbalariany mochung' kar kende gi jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta masani koro mbalariany ni endi dhi nyime kod tayo tijene kaka mbalariany mochung' kar kende county ma Homa Bay kandi mana kaka wadhi nyime kod twak Ramogi TV kinyema kawuono kwang'iyo ngima mag jopuonjre mbalariany kawuono wago tayo
tach mbalariany ma Tom Mboya kaendi mondo wang'i wuo gi jopuonjre masomo kaendi gipimno ni to ngima gi chalo nade e weche mag somo, weche mag dak kaachiel kod sir ma sirikal osebedo ka chiwo ne jopuonjre go eko masomo mbalariany mopogore pacho kaendi. Abago twak kod moko kuom jopuonjre kaachiel kod jotend jopuonjre mag mbalariany mantiere kaunti ma Homa Bay kaendi to somo e kuonde mbalariany mopogore pacho kaendi mondo kawo pachgi ni to gito ngima gi chalo nade kata ngima jopuonjre sama gidhi nyime kod chenro mag somo e mbalariany ma pacho kaendi chalo nade. Ka ok ketho sa Cleophas achiel kachiel an ka kod achiel kuom jopuonjre masomo e mbalariany ma Tom Mboya kaendi modo chako godo twak marwa kinyi ma kawuono Ramogi TV kibiro chako gi nyingi tinyiswa ne kawuono wang'iyo ngima jopuonjre e mbalariany mopogore ma gisomo e pacho kaendi. Wago tach e mbalariany ma Tom Mboya kaendi kendo en achiel kuom jopuonjre kaachiel kod jotend jopuonjre e mbalariany kaendi. Nyiswa ni to ere kaka ngima jopuonjre chalo e mbalariany kuonde ma gisome king'iyo kuonde sekta mopogore ma chalo weche mag somo, weche kaka gidak kaachiel kod kaka ginyalo yudo konyruok magi mapile ka pile kinde ma gidhi nyime kod chenro mag somo e mbalariany machiegni. Gi nyinga iluonga ni Chris Fabian Omondi, ane president ma Tom Mboya University. Gima da kuongo wacho mokuongo ni kaluwore gi funding model mano bedo introduced ni en gima ber sana, en funding maber sana, but ber mana ka koni sirikal otime yako wache no. But kubedo gi shida moko matis to wadhi hinyore sana, students dhi hinyore sana, nikech fino king'iyo, fino parents lwetgi ni nono sana, kata students lwetgi ni nono sana. Mar ariyo dago kwa thuolo mondo ago ne Governor ma Homa Bay County, Her Excellency Gladys Wanga, erokamano from kuom chungi Tom Mboya University. First graduation manabedo go last year December nomiyo internship for 20 students mane Tom Mboya University ka. En ok en gima yot ahinya nikech these students ichulo gi county and they get something in return. Koro mage mango gi sani kapok awdhi ir ng'ama chielo kang'e ni kaka udhi nyime kod chenro mag somo kang'e ni nitiere weche mamoko mong'eyo kaka jopuonjre dak, kaka jopuonjre yudo kaka ginyalo konyore weche mag chiemo kaachiel kod chenro mamoko manyalo miyo somb jopuonjre dhi makare mbalariany. Kang'e ni kaka Tom Mboya kaendi ngima jopuonjre chalo nade, bende uneno ka en lwasi makare kata manyalo miyo chenro mag somo nyithindo masomo courses mopogore obed kod lwasi makare mar somo to bang' ka gisewuok e mbalariany bende nitie thuolo mar miyo giyude thuolo migepe mopogore mar sirikal kata mag ji giwegi mar yudo tije kaluwore kod gik ma gisomo e mbalariany. Erokamano kaluwore kar chiemo kanyo Tom Mboya University nigi cafeteria ma kanyo chiemo bedo subsidized, manyiso ni students koro chulo pesa matis to giyudo chiemo. Around Tom Mboya University be nitie hotels ma bechgi gin student friendly, kiyudo 50 30 nyalo gima mibele cham. Kapok awe kendo in jatelo mar university kande kang'eyo ni Tom Mboya University kande ni kod nyithindo ma chigni oingo 7,000 kod kimedo gi mano donjo manyien mar sirikal okelo to ang'eyo ni nitiere somo mbalariany sani kono ka sirikal omedo king'iyo mbalariany mopogore pacho kaendi school fee ma jopuonjre chulo neno ka oidho malo mokalo. Kang'e ni kaka un jopuonjre kaendi buneno ka support ma oyudo kuom sirikal kaachiel kod nitie agulu mag CDF mopogore kuonde chung' ute buche monego bende ka siro somb jopuonjre. Kang'e ni magi bek jopuonjre mage yudo jopuonjre metelo ne giyudo mondo chenro mag somo gi kik rochre nikech wang'e ni samoro ka ok itieko chulo school fee mari to penj mar end of semester samoro nyalo bedo matek mondo timo. Kang'e ni biyudo support e weche mag school fee kowuok kuom migepe mag sirikal mochiw negi pesa mar konyo e somb jopuonjre e kuonde mopogore pacho ka. Konyruok to ayudo as a student body wanya gi kiti wan go matis manya konyo go students mochanda ahinya. Mar ariyo help be ichiwo but seche moko bedo gi shida gi help biro mode koko miyo students moko difa kata moko koso mad moko timo penj. Mar ariyo wada goero kubano be ni constituencies ma wan go mabika kota kale kabondo constituency the 8 of them gikonyo waga in terms of giving bursary we apply office of the women rep miwaga bursary ko bage mwanya dogo resources matis Cleophas okinyi ma kawuono an ka kod jatend jopuonjre ma somo e mbalariany mantiere e mbalariany mopogore pacho ka to giwuok e county ma Homa Bay kaendi modo penjo ngito ngima jopuonjre wetegi ka en ben japuonjre mar mbalariany to ngima gi osebedo ka chalo nade kibiro chago gi nyingi tinyiswa ne ang'eni na achiel kuom jopuonjre ma somo e mbalariany mopogore pacho kaendi kawuono wang'iyo ngima jopuonjre e mbalariany kaluwore kod sombgi kod gik mamoko ma gitimo e mbalariany ngima osebedo machalo nade ne jopuonjre anya to metelo negi kaka jatend gi mantiere county kaendi. Erokamano Ali Abich, kuom nyinga iluonga ni Alfred Amolo, an president mar Homa Bay University Students Association. Ma en student body mochung' ne students te mane Homa Bay County kuom jok mane university colleges gi TVETs kanyakla. Mokwongo ada wuoye wach insecurity. Iyudo ni
seche mi nyithindo timnegi oluonge universities mopogore opogore Kenya ka. Iyudo nyithindo gibiro lakini insecurity ng'eny sana. Kech iyudo ni kaka second year nyaka 4 years odak oko mar school. Nyithindo gibedo inego gi oko ka, to an akwayo sirikal mondo kete arita makende to gimed police post kuma area ma universities nitie mondo nyithindo bed protected, kik wabed gi insecurity mang'eny. Kech janyuol offer chula up to 400,000 mondo nyathi odhi school mondo som matie course ne, to nyathi ni ngima ne ikawo ko jathadia. Mar ariyo nada wuoye wach basari. Basari wakawe kaka gima konyowa e ground ka mondo jonyuolwa maonge mapato maber okonywa kor ka basari mondo achul go fee, lakini do nitie some constituencies matimo maber kuom golo basaris, to nitie some constituency mok tim maber. Wanada kwayo wabunge wa mano mabei ama wabunge man Kenya mzima mawinjo gi sani mondo ojiwe lwetgi nyathi manie mbalariany kik mi basari marom gi ng'ama nie secondary, kech wahinyore gi malo ka. Mar adek kwayo man go ni en about mentorship ne jo university. Wabedo ignored kod national government ki county government. Iyudo ni mana mentorship kitimanda maybe a lot of mentorship dhi mana e high school gi primary. Wakwayo government mondo kel mentorship e mbalariany te mane Kenya. Kech iyudo ni kae ma students commit suicide e weche mekera. Koro sirikal nego donje kanyo mondo ng'i kaka gikonyo students kik commit suicide. Kech mentorship mane yath minyalo wenye sirikal nyalo tiyogo mondo kony ngima nyithindo gi sani. Iwacho ni mondo ka bero sirikal nego kete kuonde moko minyalo kony nyithindo ma samoro ni kod paro moko maricho ma oseno kan tie thoge moko mawuok e kinde ma jopuonj nitie mbalariany ka somo. Kaka achiel kuom riwruok maru ni endi, gin ang'o gine motimo maneno ni nyithindo masomo mbalariany mopogore obedo nyithindo gigo makare ma samoro kata ok gidonje timbe moko manyalo miyo gidonje gik moko manyalo ketho ngima machalo ne kata deruok kaka isewacho no, kapok iluongo sirikal mondo ong'e kaka nyalo konyo okenge machalo kamagi. Wan kaka students association wabiro kanyakla mondo wakony jowetewa, to nwabiro gi paro ni mondo wakony chakre primary nyaka secondary nyaka university. Koro mentorship wamba watimo within us, lakini iyudo ni seche mi ng'ato biro man gi ma ong'eyo gima nego ng'is jo university, kichani ng'eni ka ng'ise anyalo ng'ise mana kaka owadgi ama owadgi moro, lakini ok onyal kawa ma serious. Lakini seche mi sirikal oro na jok moya oko nyalo konyowa maber. Koro mane kwayowa mondo sirikal okonywa, sirikal ma national gi ma county mane kwayowa. Erokamano ahinya. Bende Cleophas an ka achiel kod achiel kuom jopuonjre ka ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni pachi nang'o ka olawre kod twak madhi go nyime Ramogi TV kinye ma kawuono wang'iyo ngima jopuonjre e mbalariany mopogore ma gisomo e pacho kaendi machiegni. Erokamano Ali, ka uthuolni makende mar gonu erokamano. Gi nyinga iluonga ni John Ochieng, ma wuok e sub county Mandhiwa. An achiel kuom jopuonjre ma Homa Bay County, kendo an machung' ne welfare, I'm the welfare director of Homa Bay County University Student Association. Nyithindo ok osebedo ka winjo maber e kuondegi mag tiegruok, mana kaka masomo oko mar Homa Bay County to gi masomo e Homa Bay County. Wayudo ka seche moko jotendwa mwayierogi, seche moko gi based on taking care of joma somo within Homa Bay County, to giweyo jogo modhi somo oko mar Homa Bay County. Gima daher kwayogi ni sama nyithindwa wuok ka somo, wa consider nyithindo te nikech magi nyithindwa te kendo gia kumoro achiel. Gima dakwa ni ka uchiwo kony ka konyo wuok e sirikal, to daher mar kwayo ni ka ber to consider nyithindo te from primary level to tertiary level. Erokamano ahinya. Cleophas, kapok aduoko ni mondo idhi nyime kod twak kaluwore kod welo ma in gi studio kanyo endo, we akaw pach japuonje achiel kaendi mondo wadog achiel kachiel e studio marwa mondo wadhi nyime kod twak ma kamandi. Chakani gi nyingi tang'isa ni ere kaka ngima osebedo kaka in owuon ma isomo e university ma Tom Mboya kaendi, ere kaka ngima osebedo kinde modhi nyime kod chenro mag somo e mbalariany? Kachako gi nyinga iluonga Teddy Ndunyi, I'm a third year student at Tom Mboya University. Ngima ok osebedo mayot. An kada wuoya wach achiel mano affecta kana ne first year, to pod aneno ka pod affect joma ni bang'a gieki. Wan gi nini hostel achiel iluongo ni Prudence en past Sofia. Prudence kidhie light onge, kise kalo Sofia kidhi koro Prudence light onge yo kanyo eko. En wach malit sana nekich iyudo ni student aga andega school late, but kichope yono eko obedo mudho mamiyo nyithindo ki bedo gi luoro sana. Miyudo ka nyithindo moko seche moko ok cham sapa nekich gi luoro light no eko, nekich
prudence kune kionge otende moko. Gimachielo yo machiko prisons be nyithindo dake mang'eny. To kaluore ka gigi manotimore last year, one of the student ma KMTC achiel nonege kona mar prisons kanyo eko, but nokwang'eyo the cause of the death, but wanokwa county government ni gimotimnwa kunde ma student odake gieki oketnwa e light mondo obednwa omi nyithi student obed gi chir ka wuotho nikech ka ing'eni kama onge light insecurity bedo mang'eny. Yeah. Cleophas Oluoch, mano ne wan achiel kachiel kod jopuonjre moko kuom jopuonjre masomo University Tombo University kama wantie kaendi kaachiel kod tend riwruok mag jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore pacho kaendi to wuok e kaunti mo be kaendi ka winjo ka giwacho moko kuom chandruok kata midhiero moko ma samoro osebedo ka kwako jopuonjre e kinde mag dhi nyime kod chenro mag somo kama duong' ahinya giwacho weche mag rochruok mar arita kwe ma samoro miyo ngima jopuonjre lal e kinde mag dhi nyime kod chenro mag somo kaachiel kod wach mar neno ni sirikal kaachiel kod agulu mag pogore opogore ma oketi tenge mar chwalo somb jopuonjre mondo mi tim maber mondo nyithindo gi koma samoro ok nyal yudo school fees seche mag dhi nyime kod chenro mag somo oyud thuolo mar yudo basari ma kamago mondo chenro mag sombgi e mbalariany mopogore mag somo kik rochere. Cleophas, pod wabro go tach e mbalariany ma Tombo University kaendi kama nitiere nyasi mar tipo mar kama piny Kenya biro yango chenro magin go mar tieko weche mag lando kute mag ayaki e kind nyithindo kochopo higa mag 2027 kendo e nyasi mobagi Tombo University kaendi ka wende modhial mabiro bedo nyasi no endo en jatend migawo mochung'ne chenro mag thieth e pacho kaendi Susan Nakumicha kaachiel kod jogo eko mopogore opogore mowuok e sekta mar thieth e sirikal mamalo kaachiel kod mar sirikal kaunti ma Homa Bay kaendi kendo ne story ma kwawuok kaendi to wabiro dhi luwo to wang'eni to gin okenge mage ma piny Kenya dwa keto mar tieko wach lando kute mag ayaki kuom nyithindo e piny Kenya kaendi kochopo higa mag 2027. Cleophas. Aya, erokamano ahinya Aliabich. Bago twake makare. Kendo erokamano kuom chopo e mbalariany no mano ma Tomboya. Mondo miyo koro wawinjane duond jopuonjre hie mano kawuok e ground kar kanyo. Erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi jwang' mantiere kar ka kendo ang' wawe Aliabich mondo dhi omany weche mamoko mantiere kar ka to mana kaka wasingo ni wadaringo mana e wiye ng'wech. Joyce, nitiere ote madonjo ka e mbui mag SMS, nitie mag donjo e Facebook ka Collins Okoth, mano manager mochung' ne weche go mago mag picha ka gi ka. Wacho ni twak mit kendo wacho ni wonderful show, the topic is timely. Bernde jopuonjre ka muntiere kar kacha meduru mana neno chenro wada puonju e kinde mabiro ka. Joyce, ntiere koro ote ma koro donjo. Kinyalo mana ketno ote go achiel kachiel nyakoro magajang oro ote mathoth kokale namba mar 3 Facebook kacha bende wantiere live okinyi makawuono ote makamago kwa somo. Bernard Otieno wacho ni very stressful, a lot of my friends deferred never to return again. Erokamano ahinya. Engineer Olang bende wacho ni bidii tu kulala njaa naye huwezi sema cause wacho kanyo ni ineno gik moko wacho kanyo ni you picture what is home, you just say let me relax, but ni moyo tu ndio tuko nayo. Watching you from Mawego National Polytechnic. Aya, ntiere Julius Owiti wacho ni ero if you are not used to fasting, I'm sorry, it's the stress in hell. Ero wacho kanyo jok moko ng'iyo bedo kech. Suzea, okay, wacho ni joka ma okoyot kata matin. Nindo kech en routine, thagruok to koro a must. Kionge ro tiweyo miyue matin kasto koro dok bebedo tabu. Mane weche magiwacho kata maga difari. Boba Orlando bende wacho ni university mambo ni matatu. Utoke na degree, utoke na ugonjwa, utoke na mimba. Rawere mwantiere gode studio kabiro lero nwaka mago benda dira. Ote machielo mar Angira Otoyo Marachar wacho ni life in university is very hard. Missing marks, hunger among others. Sitamani university tena. Kwane no sitieko? No sabi. Koso no dhi to wuok. Chalni no weyo. Aya. Ama iluonga ni dynamics equilibrium. Mano magi jo physics, koso magi jo Facebook. Joyce wacho ni mambo ni kuinama kila siku. Kuinama ni be usewache. Karka. Ogwe Junior, neno ka ni Sondu. Wacho ni twakler sana Sondu. Wacho ni ngima mar mbalariany to tek. Moloyo ken japuonjre ma wuok kama yuto ne piny. Wacho ni chunaga akaw thuolo mang'eny mano mar manyo yor konyruok, mano yor fees gi chiemo. Wacho ni koro miyo seche mag bedo e class lal sana. Elb to koro ok da wuoye. Wacho nikech aseta sana. Elb to koro ok da wuoye. Wacho nikech
asetemo higni 3 maluore to onge duoko. Wilberforce Otieno ineno chenro kawuono yawa. Magi jo wuoye gi oganda wagi Okinyi ma kawuono ka entiere kar kae. Mano Ongwe Junior. Ongwe Junior ang'wa wuo. Owinja ne ang'o mosebedo kanyo katimore ing'e kama watudre. Evans Sunday Ongare. Evans Sunday Ongare bende wacho ni awinjo twak ka ntiere Baringo. The hard life that comrades face in this life is immeasurable. Sometimes wacho ni it is only help that facilitates some young people to go to school. Maisha ya kuinama na kukula only supper pains, and some even forgo all means since they don't have, and you can't curse a parent. En gima leta hinya ni jopuonjre moko sandore ka onge kata gima gichamo kantiere mbalariany kanyo. Ka Derrick Nyakwar Ofiro bende wacho ni gikonwa gimomiyo ginyuomorega ka gin e mbalariany. To ka gidok kuom jonyuolgi to gin single. Kanya madwano wachak godo Cleophas. Mago weche mag peer pressure. Manitiere mbalariany kacha. Ichope mbalariany, pono ni neno ka ng'ato nitiere kod osiepne manyako osiepne ma wuimbe kuri dwaro ni bede gi mari moro. Dong kata jathuma Olema, noni winy donge erore, winy ma ipolo. Ito koro kiero riwa tikosa mojois. Dong ji joera era bo wasnya kiero wadu kisomo koso oko. Aya, Rosolan. Wabiri weche gintie ka peer pressure, social pressure mopogore opogore akiani pimo gi kango. To kata kamano weche mag winjo kanyo gigo mantie kanyo Joyce wacho ni en weche mag nyuomruok ka in e skul nitiere kacha. To bende ng'ato wacho kanyo ni mambo ni matatu, nitiere degree, nitiere tuo, to pono ni nyalo wuoka nyaka gi ich. Nyiswa magi duto nyalo wacho ni gin peer pressure. Ng'ato onego bed ni deal gi peer pressure e yo machalo nade kene mbalariany kacha. Gima nyalo wacho kuom mano en ni peer pressure ting'eni maki mana ka in ng'ama ok ochung' motegno e gima iyiero. Ka in ng'ama iwuok e dala ma opuonji ni gimi yiero ni ichungo e menya kichungo, ting'eni mano nyalo bet mayot mondo kata ka ng'ato nyise ni tim gimoro to itamori. Koro anyalo mana goni mbaka na moro kana donje first year to an ngene awuok e dala yani an adongo ka akia gik maricho. Jonyuol na wan wadongo ka wan nyithindo mabeyo an nyaka nyathi napuonjo nyithindo Sunday school e kanisa. Koro achopo e mbalariany akia ng'ato tayudo aromo gosiepe moko to koro gichako gin makoro gichako puonja wadhi kamae kuma chiro nitie kamano to chieng' moro wadhi kod gi kamoro taneno ka gipando gik moko koro akia ni magi gin ang'o koro gichako puonja ni mae nini iluongo nang'o bangi njaga mae kong'o ineno koro ng'at ma ok ochung' motegno gi gima oyiero iyudo ka yot ahinya mondo ochak donje gigo. Chopo kucho ining'iyo irwako skat machope maumo nyaka tiendi. Chopo kanyo yudo ka ji ni duk. Eme koro ing'eni i feel pressure mondo fit in. Ineno ka koro adhi chalo tinde iluongo gin kienyeji. Koro nikech okidwa ni bed kienyeji, ime idhi skadi mabor cha idhi ng'ado. Koro magi gik manya wacho. Ka in ng'ama dwa donjo school sani, kik ibed gi pressure mar timo gima ji timo. In ka kidongo cha donga kamano. To ka en awach ni fashion emidwa donjo, at least there is that reasonable fashion ma inyalo donjo. To kik give me pressure ahinya mondo koro ichak timo kaka gitimo. Lakini generally to mbalariany piny tek. An chieng' moro achamo kuon matedo gi blue band maonge alot. Mondo koro iwinjo ka ichamo kuon gi alot. Nikech blue band ng'eni nigi chumbi. Kuon tichinye blue band. Atedo go iye chuth. Ichamo kuon gi pi. Jonyuol ko agochonu ornwa pesa. Ewi pesa kanyo Cleophas wang'eyo ni Rose kwayo ni jonyuol or pesa, wang'eyo ni help miyo jopuonjre pesa ka gintiere skul kacha. Susan ne dwa ni pimnwa ni onego bed ni ji tiyo nade gomenda mar help kata omenda mioro ni kacha. Kik bed ni odiechieng' ariyo mokwongo ichamo gweno, ichamo chips, ichamo gik mamit kochopo kanyo to bang'e to inam. To bende Joyce wacho ni odiechieng' mokwongo okiyudo help ipoge kidienje mopogore opogore. Nya bedo juma mokwongo, juma mar ariyo chieng' mokwongo ni chamo gweno. Juma mar ariyo ichako chamo parts mag gweno. Koro ichamo bad gweno, tiende gweno, ng'ute, wich. Mar adek be koro ichomo kuonde ma koro ichomo kar kanyo. To mogik cha koro ichako chamo chiemb gweno. Wacho ni ka 40,000 kata 60,000 mane yudo cha koro ichopo week mar 4 e dwe isetieke te. Ma koro gima tie kacha ni in koro ichako chamo oduma moboki mana ok icham week 1. Mobul cha koro imedo mana chari e iye mang'eny man gi ndim. Tiyo kod omenda ni
ka intiere mbalariany ma Kajusi sekoni kanyo Susan. Erokamano ahinya Cleophas. Omenda mar HELB ber mana kitiyo kode e yo makare. Kaka an ayudo omenda mar HELB ayudo 20,000 ma 20,000. Semester ka semester Mano koso? semester ka semester. To school fee na in 24. Gima timo, omenda yana komia 4,000 dhiga e bengi mar school. Mar tuition. Ya kasto 16 bire bengi ni wuon. Koro 16 ni en mari ma ijipanga kaka idwa tiyo kode. An akawega te akete school fee. Nikech school fee ema muhimu. Iwacho adier koso nikech. Awacho adieri. Akawe kaka eno te akete kocha. Koro madwa chiemo go, madwa rwakorago, anyalo gocho ne jonyuol dala, nyalo konyi. To ntiere be jopuonjre moko e mbalariany kocha oyudo 16 ni e simbe. Ochako chamo gweno, owinjo ni ajawa ni Paris, owuok, odhi Paris. Kaka tiyogo omenda ni yo makare, omenda mar HELB ni, en mana ki discipline yourself, called self-discipline gi dhongere. Self-discipline ingeni kuma chien kuma yae kocha, mae ema wageno, onge moro mageno. Koro kayudo pesa ni, aidha ket ni adhi mielo kode ajawa, adhi chamo kode gweno kata chule school fee. To apenje gimoro Susan, kata ka ng'adi matin. Cleophas bing'eni joma donje mbalariany ka gin e first year. Magi moko donjo kacha ka gin 17 years, moko donjo ka gin 18 years. Ma en ng'ama owuok e high school kacha, ung'iyo ni pile ka pile ka in e school kacha nitiere breakfast, nitiere lunch, nitiere supper. Kaito koro in gi pesa. Ng'ama onego bed ni puonjo jogi kaka otiyo kod pesa e yo makare kidonjo e mbalariany kacha. Nikech koro ng'ama duong' in kendi, ng'ama onego bed ni ponono konyogi mar ng'eyo gi kaka onego bed ni gichano pesa makare. Wang'eyo ni high school seche moko mi kata 200 pocket money, manen mana mar chamo mandas. Ing'eni podangi chiem breakfast, supper, gi lunch. Mbalariany onego gitim nang'o? Ng'a onego bed ni konyo joma donje first year sare. Koso roommate upangi. Kidonje first year, tiyudo pesa ni. Kata kiwuok dalo kocha thoth jonyuol bedo kodwa piny, nyisowa ni nyathina dhiyo lakini mae mango. Back e pachi ing'eni kocha to onge gimoro, tayudo 16. Igocho ne janyisi ni mama, ayudo 16, atim nade, aket kar rent koso, aket kar school, in gi mpango mane, bise yudo gimoro matin, to odhi konyi maber, odhi si nyathina, anto ka podan marach, keta kar school fee. Yeah. To nitie nyithindo moko ma kosechopo to giyudo ole from jok manitie already. Koro ineno point miwacho ni koro ng'ato onego go simu to yudo ka most of the time ka ng'ato biro maybe HELB no be poko chopo. To koro by the time ma HELB chopo ni oseyudo a lot of advices from jok moko. Dhi yudo ka simu ni okodhi goyo. Nikech aola sobiro koro. Simu ni okodhi goyo. To koro piny masani ng'eni Prince Inda gocho no loso kuoma weche mag fashion. Yani fashion nitie evolution of fashion, to nitie positive evolution of fashion. Koro okwanyal wacho ni koro kineno ka jowadu rwakre maber to shift from what nopuonji dala. Gima anyalo nyiso jok madwaro mabiro e university, sana university mantie e town kuondegi, ng'eni nitie evolution of fashion, good evolution of fashion. To okowach ni ibeda nao you be comfortable kaka kikiwe ng'ato lungi ni kienyeji. Be self assertive, emano wacho, be disciplined. Self assertiveness means that ing'eyo kaka ka walk oko to jiding'ia nade. Mano e guidance ma onegitigo ka king'iyo rwakruok. Aya, to kichope e weche pesa, ing'iyo ni katiyo kode kaka giwacho, dhi impact anadi kata kiwejo dala. Nikech mama uonge go, baba uonge go. Kisetiyo gi 16 te at once, dongin idhi bed on the losing end. Erokamano ahinya Faith Melvin. Wacho kanyo ni pesa ni bende en mana ghafla bin vu.
iwacho ni nosuna hadda. Cleophas. Yuda kanyo to. Odo kama todhi makoro. Kado medo kar pesa no. Kamano mondo monga dhia ne MKU kacha. Ya, kada medo. Kama gintie kata to ginene nade pek chal. Kada medo kar pesa no samoro yudo help between to school fini 40 isetio kod yonge. Jopuonjre madonjo nitiere tije e mbalariany. Nyalo yudo tije at school mar kata ywe library pango buge. Mane work study. Yeah. Mago nyalo konyi nikech school bok wadhi Monday to Sunday. Nyalo kata tich kaka ka nyako nyalo dhi weekend. Chieng' moko dhi school nyalo kata suko wi ng'ato. Tije moko manyalo konyi yudo kaka nyalo rwakori, kaka nyalo chiemo maber. Ai, wacho yo makare tije gitie. Work study cha no yunya ko office moko admin. Mano mentie yo Eldoret kocha. Aya, wanka Rex. Ntiere ruoge mopogore kama nyithindo donje, jopuonjre donje ka odo jo first year. Sani nitie madonjo kata higa mokwongo. Mano mapiyo gi kod giyo machalo nade mondo mi giyude lokruok e ngimagi. Ma inya ting'o mago mag gin clubs, yani ka in secondary tinya bedo gine debate club, gine journalism club, gintiere environmental club. Koro ka gidonjo mbalariany, riwruoge magi manitiere ponono magi nyalo donjo kendo giyud tiegruok moko makare mana kuom jogi magintiere kanyo first year kata jo second year, jogo mane gi jo engineering kata jogo mane iki mara uchiel to poni e school bende ginya somo go rieko kama gintiere kar kacha. Miwa mano ranyisi bende kuom mbalariany ma intiere kacha ngima osebedo nade. In bende nigi thuolo moro matin dai kapar kende modong. Wati kode maber jothurwa mondo motiek chon wamak gigi duto ma wachano. Gima nyalo wacho en ni sama ng'ato wuok e high school kochacha ichope mbalariany kacha kin go a lot of ambitions kendo gima okuongo mang'e ni ji ng'iyo en owacho ni kachopo kacha adhi join CU mane gima ji mang'eng wachoga lakini yudo kichopo diere kacha tiyudo ni ijoin CU cha to kendo jomiromogo kacha ineno ka gidwa chako divert kendo giterie weche mamoko bang'e no tineno ni nango abed kae ka gik maneno oko kae gik matimore ka nango koro kika okawuoga kae ta join grube mamoko gi join kaka iwinjo nitie grube ma jomoko oloso joma wuok e familia mideo gin gi pesa koro giwere gi grube ma school offer kaka mege debating clubs sports giloso grube gi giloso mege partying only magi wacho ni si tuko na pesa winjo ka giwacho gimoro kae gimoro maybe isenene mbui mawacho ni tafuta kuwa na pesa ujue kuishi hostel ni kukosa pesa ineno koro ji riwore to gima adaher wacho ni jonyuol kapok igolo nyathini woko ka dhi e skul ibet kode piny ting'ise ni magima e gimidhiro mogo mbele kuchacha nikech kuom thuolo achiel kata ariyo maybe nisebedo kanyo kosi sewinjo ka ji gomba kaka pok ichopo kanyo ing'ise ni kacha idhi romo gi ng'ani nikech ka ng'ato donjo kacha tidonjo kod a lot of excitement. For example an mbalariany kacha nitie organization mawarani iluongo ni Kenyan Innovative Leaders Foundation ma wachoko jombalariany like wachoko students then watero gi through mentorship sessions watimon gi tiegruok mar mondo mi ka gidonjo kacha ging'e kaka gi encounter different people magi approach. These are some of the things ma ng'ato nyalo tiyogo mondo mi waneni ka idonjo kacha tidonjo gi one goal madhi drive ito this year nyaki tiegruok mari bang' higni 4. Ero kama na Rex Omondi kendo lere yo moro makare iwacho ni joma wacho ni campus en ga jela kidonjo kata gik mage mantie to bende wacho ni freedom ni kacha manyalo negi freedom bende nitie inatimo gimoro amora midwaro gimija madho nyamadho kamida ninde nyalo ninde kutingo nyaka mtaro kida duogo saparo to biduoga tiendien mari kiero bokininde to bokininde be ka in ga piko bende apiko ng'eot kami wokidhie en adier an kaka janyuol nano bet koda piny babawa onyisa kidhi kuchocho onge ng'ama bro ndalo mokwongo juma mokwongo nosiko gochona isechopo ot mano saa 12 gimoro saa 2 gotieno nyisa ni podi kokadhi koro ing'ine no bet koda piny onyisa ni kuno ana onge mama ube onge in kendi makati bet matuo to in kendi koro ing'eni mano sekete pacha ni an kenda koro opuonja kaka adhi gi gik ma dhi mbele kan ero kamana ya weche gin tos ka Irene
nitie weche mathoth enya mantie ka mag skul. Ero koro jodonje skul, jodonje clubs mopogore opogore, klas jomoko ok dhiye gi chenro mamoko mapod nitiere kar kae. Joyce bende mane walosi kendo mane wane yueyo, iwacho ni first years donjo to osene ka nyako moro maber kabisa. Iwacho ni koro berna ne nyatiyo kode e yo machalo nade. Weche mantiere kar ka, osiep gi jopuonj, osiep gi jok mage, marks nitiere kama onego bed ni manyo, gi weche mag somo. Pressure mantiere kar kae e weche mag somo ochalo nade. Mana mapiyo wan gi dakika 5 kende, ng'eni ka waduogo kar ka ang' wafuyo mane ne tuwago mane oriti. Kamano. Kar academic pressure nyalo wacho niya, pressure ng'eny nikech inyalo yudo ni ng'ato kaka course na information science ng'ato notimo to tieko. To wach ni riembo apiko. To romo kodi to ng'ise mane course bitimo. Koro ikia ni drop course ni to ine third year, ikia ni drop usidhi mbele. Kenya yudo ni e school ibiro class pile pile to pok ineno ga ng'ato kobiro ga class kendo chieng' exam ineno mano kobiro iwacho kosane the wrong class. Koro academic pressure nyalo wacho ni kata ka ng'ato timo business ne Saturdays in gi deadlines ma nini assignment monego bed ni tero, in gi work tech kaka ng'ato nyalo handle, lakini ka in focused ang'eni inyalo dhi maber. Antie kuomi Teddy. Nitie gima idwa kapok imedo, Teddy pok owuoyo. Mano koro ang'o medi. En mare ka ang'o med mane gima Irino wacho no. Bang'e ka watieko to wamedo gi weche mogik. Mano bende ka wantiere. Teddy korka kori wang'e ni mbalariany nitiere resources mopogore opogore ma jopuonjre nyalo tiyo godo. Sani freshers donjo e mbalariany mopogore opogore. Gin resources kaka mage monego bed ni gitiyo godo mar mondo mi somo odhi mbele yo makare. Kiko ni koro ni odhi e mbalariany oyudo freedom. En weche mag somo jwang'o. Rae moketo mbele. Kamano Joyce, kadwa kelo wachno kamake gi kaka jowetena osewacho. Ing'eni nyaka wabed gi gima dhongere wacho ni realistic. Nitiere resources, but resource e mbalariany chako kodi. In e resource. In ng'ama ong'e wer. In ng'ama ong'e gwe mipira. In ng'ama ohero timo research. Dhi kaka postmodern library mantie Kenyatta University no. Ti kode mondo mi imed dongori kaluwore gi giminya inyalo. Nitiere ng'ama ong'e miel king'eyo ni gini to dhi kelo ni ber mane. To ka wadogo korka joraha, ing'eni wanyalo bedo ni wawacho ni we madho kong'o aole tisedonje. Koro an asomo mana joma somo ni kimetho to methe gi kiwango. Ok ni metho ma koro an kaka Teddy nakale bathe kanyo takwanya teri kamone obe ni ninde. To ki ijamiel gi kiwango. Kijashere ng'eni some mano keli mane gima duong' molo gimora mora. To ka in idwa hero jaber moro kata idwa hero ere achiel to obede osiep moro manyalo konyo uji ariyo. To mogik nikech jomoko wacho ni asebudhe mbalariany apani nikech asebedo mang'eny siasa. Sandra orwa wacho ni Teddy to tiek school. Teddy mana ke yuka owuok oweyi. Podintie. Koro sikul na atieke Desemba. To apani nitiere achiedh nade kuom telo mar nyithind skul gi somo. Maka ng'ato ok ong'iyore maber. Mong'eyo ni somo to nyaka som. Klas nyaka dhi. Klas makata ago siasa to nyaka dhi asom. To onge penj ma bendo ne obed ni kala. Omiyo adwa mana somo jogo. Ok awacho ni siasa rach e mbalariany. Siasa no ber, bora ni otiegi, oketi jatelo maber for the future. Ensure ni titel maber. Ting'e ni somo ema nyaka som. Man number chiel. I graduate December. Kenda nuon. Wati pak. Wageno ni chopo e makare. Kochopo kare tiluongwa. Che kanyo wabiro chopo. Mondo mi wariwre kodu. Gi un bende kama untiere karka. Waboranga ni kama gintiere karka. Kapok abiro iri. Kanyo kara wabiro wacho mana wach achiel erokamano. Ka watiyo gi wach mogik. Nitie gimida medo karka e weche gi maga academic pressure. Kata somo e kinde magi dhi nyime kacha. Gik moko timore. Ageni gin gi nyinge moko mopogore opogore. Osiep mantie kind japuonj gi japuonjre. Kar lecturer kod japuonjre. Ka irango mana weche gi mag marks. Gino made wache ne joma koro donje first year sani. Gibed kod ikruok mano. Faith. Jogo madonje first year, gima nyalo jiwou ni kapoki chopo e mbalariany,
in gi wi nitiyo gi wi nitimo penj ni kadho to koro gimoro kikuondi ni you are not good enough e course moluongi no you are good enough to onego ijiamini eka koro idhi mbele academic pressure biro ne mana ng'ama ok ojiamini gi ng'ama pod nitie in doubt gi course moluongi kaka Irene wacho ni iromo gi ja apiko to nyisi ni an be natimo course ni koro pressure donjo ni pressure kik donji ni an be kaka nachopo University of Nairobi 20th January 2020 nakia anthropology ne nango to ki loso gi ji to penji ni mano tango koro ingeni mano keti in doubt ikia ni atime kata team interfaculty lakini anatime atieko to benefits an makora ng'eyo sama tiekni koro gimanyalo nyiso japuonjre moramora ma oseyudo chance mar biro university and gima insist on is self-assertiveness and self-esteem. Once you are self-assertive, gik moko ma akiani relationship gi japuonji ni okinyal donje aweyaye. To koro be kineno ka japuonji be biro ni ahinya, be quite invisible. Kineno ka in e class rep to japuonji biro ni we class rep ok nogoli dala uni bi ibed class rep e university we un ji mang'eny e class ng'ato nyalo pick to ka kinyalo manage ka an abedo class rep from that 21st to date 2020 kinyalo manage ka nyathi manyako know how to play your cards be king'eni japuonji dwari to okidware be strategy kaka idwoko gik moko nikech be kidwoko gi marach supriti kidwoko gi anyhow supriti koro be strategical and tactical when dealing with such things to gima kikitim ni don't go and sleep with anybody nikech idwaro marks nikech idhi miyo ng'ano your body and at the end of the day pod grade chok di change onge emi dhi miyi because koki deserve eno put it at the back of your mind that ok japuonj no kende ema nitie gi decision results madhi wuok e portal ni nikech once nisetimo penj eno dhi mark external examiner be nitie gi say kanyo koro komi moki deserve external examiner cha dhi duoke nyaka e soup kata gimi deserve no koro kineno results nito ibro bedo like these ones have used me koro ndio sikuwa hapo kwa use your head ilero kanyo makare inya faith mane wach mare mogi mane wach ni mogi donge mane wach na mogi ero kamano nitie wach mogi kuma Rex ni godo kaito waduto wan gi dakika achiel mondo watigo waduto dakika achiel kene mondo watigo waduto nyerere apara seconds apara opog dakika achiel ni yo makare koko waketho se wachaka kodi wach mari mogik kimede kar kan erokamano kamedo wach mara mogik adwa medo gimoro matin ewi gima ne Omino Sano wacho ka Omino Sano nowacho ni kidonje mbalariany mokwongo ina set to kidonjo kacha ni ina set owacho no ihero go mpira ntie joma dhi influence kata ki ihero weche telo gi jomoko dhi ngisin omera kae werigo dhi kachi som but ing'eyo ni jin gu destinies mopogore koro daher mana ngiso jogo duto madonje mbalariany ni donj kacha king'eyo ni you have a vision to ngimani idhi dak e ngimani kendi osiepni ok dhi dak konyi dak e ngimani jonyuol ni be osedak e ngimagi to the vision inema in go omiyo kidonjo kacha ng'en kaka sakwano cha ok en sa ema kwano ngimani ema kwano to kiwito samoro to kamane kaka oserumo erokamano ahinya Irene wach ni mogik jiwa ne freshers madonje campus sani mana mapiyo anyalo jiwo gini peer pressure nitie to kendo ng'eny lakini king'e kumiaye gi jonyuol miwe dala gi nyithiu kata ka ine first born ting'e onego bed ni in example gi nyithiu koro beda focus nyala kalo peer pressure gote kumana ya Susan wach ni mogik kamano Joyce wach na mogik manyalo jiwo go joma donje mbalariany en bedo self disciplined
mbalariany duong' gik mang'eny timore, gik mathoth timre, bed mana self discipline, ng'e gima oteri kanyo, tim tiji, kitieko tiwuogi. Kasto kik ng'ato wuono ni tije onge tiende, tije nitiere kendo joma osetieko badwa jiwogi ni kisetieko school, let's use skills learnt in school to be creative kapod irito mondo ndiki. Kik beda ni an koro asetieko arito ni gona sim kata to ne odhi ondika oro barupe. No, ka wan e university we learned skills, nitiere lony mwawuok go kanyo. Sani nitiere apps kaka TikTok, inyalo kata chako timo andi moro with the skills misome school kapod irito mondo ndiki. Kik beda ni koro ionge tich pod irito. Erokamano ahinya. Rosaland, wach mar mogik. An gima dawach en ni sama idhi e school, bed ng'ama farm. Gimiya mwani okibi. Kani wuok dala kiwacho ni an kong'o kabi madho. Kiki madhi nikech ji madho. Bed ng'ama farm, ng'ama timo gima nowacho ni okabiti. Kani wacho ni okibitimo, kikitim. Mane kende gima dawachi. Kasto mogik, daher oro mos ne jo dala wang'eni ginena. Baria bich kanyo, ang'eni unena. Kasto gima mawa. Yeah, en nyamoranga mong'e dholuote. Kori ng'eni mano is a serious skill. Inoke ugot. Yeah. Erokamano ahinya Rosaland. Teddy. Wachna mogik ne freshers ma koko donjo, dala nya bedo marach, ngima ni nya bedo ni ok ni kama iparo ni onego bed ni entie. Mbalariany ka wan gi higni 4 moka 5 moka 6, ti kode maber, king'eyo ni mano e okang' ma in godo mar loko ngimani. Mogik fwane MP ma Embakasist Babu Owino no watch live, nyoro no jiwo first years ma KU ewi kako ne obeni gitiyo gomenda e yo makare. Erokamano ahinya Rose, Teddy, Faith, Susan, Irene kachiel kod Rex kuom kawo thuolo mar mondo mi uchop e studio kinyi ma kawuono watieg jogo madonjo e mbalariany e first year. Nyakore Ramogi Jongi wacho ni inyalo ng'isi gimoro to mabeyo emikawo, maricho tiweyo. Sani jopuonjre mopogore opogore dojo e mbalariany. Jonyuol biro loso kichopo e mbalariany kacha, bende ibiro yudo siepe moko. Winj mabeyo to we maricho. Kalure ni en ngimani. Kisechopo e mbalariany kacha, koro iloso ngimani maber. Gimibiro wuok godo kanyo ema biro determine ng'ama ibiro bedo e ngimani mambele. Gikanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo odiochieng' ma kawuono. Oriti masani, nyinga Joyce Odur. Nyakora Ramogi Jongi en mor marwa pile ka pile kwa bedo ko twak makamagi wagolo doke itwa kendo wapuonjo jowa. Ka wapuonjo jowa matindo madonjo e mbalariany higni mokwongo, jogo machopo higni opogore winjo. Iwacho ne kapok itime, kik itime, inyanjaori. To bende ka injaori ka intiere kacha, ok inya bedo gi thuolo machielo mar pimo ne ng'ato ni en ang'o manotimore e mbalariany kacha. Ngimani en achiel, iyude ti kode e yo makare. Ikia ni ngimani jok moko bende gombe. Tin kama intiere, itiyo kode e yo moro ma ok ni kare. Jogo duto motudore kodwa e mbui magwa mag Facebook wagonu erokamano. YouTube kachiel koda ka mbui no mar X. Kama ne wantiere live are okinyi sa 10 nyaka sani makoro atieko chenro mar mbako romo. Puoch gi pako chopnu kamoro amora ma untie moting'o David Kasera, Alfred Ogutu gi jogo duto. Mang'eni okwayo somo ote gi e yamo ka. Puoch gi pak. Gidonjo e sikul. Moko donjo. Warit gi uru, warwak gi uru. Ne wakelo ni chenro ma kawuono kan ka kod Joyce Anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokew nyaka sango elojo gi duto mago picha mama kod wall engineers medusa duto mantiere iye ka. Oriti uru masani warumuru chieng' wuok tich watime uru gik mane watimo juma ni duto e yo ma opogore. Nyasaye mondo rit first year madonjo kacha. En nyaminu, en owadu.